Sechegi magigin weche manyien mag kagi kachanya kwa Ramogi kokalo Ramogi TV. Mokwongo wayudo ne weche mawamiyo pek weche wa manyien. Jochung' manyocha IEBC odino negi ng'wech mar laro content piny pod oramo ni IEBC ok nyal nego lek maggi. Gikone duol mar IEBC opwodho irungu kang'ata e kom gavana ma Murang'a kod Johnson Sakaja mageno tend Nairobi duto e bwo UDA. Ji abich owito ngimagi bang' ka gach okolo ne otuomore kod lori moro e alwora mar Ruiru. Nyako Ramogi arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba kokalo e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Jochung' mayande onyiso dwaro mar laro kom jatend piny Kenya Ruben Kigame ma duond bura mar Federal kod nyawadgi mar Safina Jimmy Wanjigi umoyi gi piny ni IEBC ok nyal nego lek margi mar laro kom tend piny Kenya. Jotelo goloso gi jofwambo bang' IEBC wito oko dwaro margi mar chopo e debe tarik 9 dwe mar aboro kaluwore ni ne ok gichopo dwach chike ma oketi gi IEBC mar puodho jochung'. We are speaking to the 48% that is undecided in this nation about what is being presented as the decision of 2022 August 9th. And we want to assure those Kenyans and many others, we believe we are the majority, that your voices are going to be heard. Yes. And you shall be on the ballot. Our 2010 Constitution requires that every citizen who is qualified to run for office runs. And nobody should put impediments and obstacles in their path. Personally, I'm going to make a case against each and every of those commissioners, because people cannot make decisions that are injurious to a country, to people, and then hide behind an institution called IEBC. And this journey is just beginning. We are going to fight this to the end. I promise you a legal battle never seen in this side of the tropics. We will fight all the way, and I will use all my legal acumen. I will go to all the courts. I will quote all the laws. I will produce all documents from IEBC itself confirming how they have always applied the law in regard to qualifications. They cannot change at this particular point. Ogai mar Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga en achiel kuom jotelo ma ne ochopo Kajiado e nyasi mar ik mar min od jaod bura ma Kajiado Central Stella Memusi mosenindo ne owito ngimane e masira mar apaya ma ne olal ngimane. It was a blessing to me because you left the world a better place. Stan quit gainful employment to focus from 2012 till her last breath. Stacy, Dan, Ryan, Eric. Stan was a fiercely loyal and dedicated friend. Diapro or and support others, and indeed, as it was said earlier, city of Nairobi. Pain and loss with you. Your Excellency. Ikiwezekana tutulize Kata obedo ni oganda jo Kenya ong'eyo ber mar luto mbulu e yiero jotelo makare. Thothgi neno ni jotelo go kohero nywako pach jopiny neno ni gichopo telo makare. Wach machalo kama oyangi kod lipot ma ochiw kod riwruok makedo ne ratiro mar thoth duond buche e pacho ka riwruok kod jokanyo mamoko ma bende kedo ne ratiro e kinde mag yiero. Lipot no ne oyangi e boma ni ma Nairobi. Kenyans are aware about their rights in counties across the country, and that is a good thing, that as devolution, therefore, we have been able to reach to all local levels so that Kenyans then can participate qualitatively in their government, whether it's developing budgets or informing the local and national government about their rights. This has been done. So going forward, I think we are happy that Kenyans have learned, and that we can improve our democracies, we can improve our systems of delivery for purposes of developing this country as a national country.
Gikone to duol matayo yiero ma pacho ka IEBC bade ma Murang'a opuodho Seneta Irungu Kang'ata kaka jalar kom gavana yiero mabiro ma dwe mar aboro gi otiko mar UDA mabiro bang' ka duol no manyota more puodhe nikech jalupne Winnie Mwangi ne wachore ne pok ogwe tao kare mar tich kaluwore kod oboke manondiki gi duol onogo mar IEBC kod jadak moro ma Murang'a. E kindeno jachung' malaro kom gavana ma Nairobi kod otiko mar UDA Johnson Sakaja bende ne opuodhi kod duol mar IEBC. Sakaja kod jalupne Njoroge Mushiri onyiso geno margi mar kawo tend kaunti ma Nairobi ka gisingo ni gibiro tiyo ne jopiny e yo makare. And finally, we have been cleared by the IEBC. We have been given a nomination certificate, and therefore we shall appear on the ballot. Dr. Winnie is not going anywhere. Dr. Winnie will render services to Murang'a County. We thank God because this morning, victory is ours. Yes. We have been issued with a clearance certificate, and Dr. Kang'ata is in the ballot, yes, and will be in the ballot, and he will be our governor of Murang'a, yes, County in the next 5 years, yes, and going forward, God willing. Mag medo puodho jochung' mopogore opogore malaro kombe mag siasa e gwenge mopogore opogore thurka wayudo ni duol matayo yiero IEBC opuodho chilo ayako mar ODM kanyakla koda Dr. Philip Mwabe mabende ochung' kien e laro kom mar gavana mar kaunti ma Migori e yiero ma tarik 9 dwe mar aboro. Kennedy Okongo mabende ochung' kar kende bende en mano manochopo e nyim IEBC mondo mi puodhe kotendre gi wach mar puodho jochung' ma geno mar chope debe tarik 9 dwe mar aboro. Kongo koro biro piem kod Dalmas Otieno mar Jubilee kod John Daje Pesa mochung' kod duond bura mar DAPK. Omiwa yie makende gi commission mar IEBC ni wachak wuoth kaka jogo mosepuodhi ni koro komni wadhi wamany officially. Omiyo wasingo ne IEBC ni onge gima wadhi timo manyalo miyo wawit gini e yo moro ma ok mar ombulu. Ok wabi ketho chik, ok wabi chwanyore gi ng'ato, ng'ama dong' be ok wadwa no bi ochandwa omonwa dhi. Koro wan wabiro kwayo ombulu e yo mamuol, e yor kisera kendo e yor wacho gik makonyo jopiny ok e yor ayany. Economy mar Kachieng Ward o rely kuom nam. Omiyo wadwa ni wang'i standards mwanyalo improve go lupo kata kiluwa marwa ok manego nyaka nyithi rech marumo ka to ma improve nikech nam ni ji mang'eny o rely on it. An adwa ni watim campaign mar kwe, campaign mar muolo mondo wabed gi gima kizungu luongo ni issue based politics. Ok awacho ni I can speak for IEBC, lakini awacho ni kaka gi handle chakre nyocha gini chakre, ing'e ni one independent candidates weche nyocha ng'eny, forms ne dwaro, signatures ne dwaro, gisebedo ka gi cooperate kodwa, aoro nyithindogi duogo na iwacho ni form ne losi, ka gitiyo kamano nyaka watim election, apani election marwa dhi bedo maber. MCAs e County Assembly ma Homa Bay oriembo jokanyo ariyo mag board matayo Assembly no kuom tiyo marach gi mbii marapisi. MCAs ma Kwabwayo Ward Richard Ogindo kod nyawadgi ma Kanyaluo Ward Jeff Ongoro ne othicho oko e lemo magisebedo ka gimako kaka jokanyo e board matayo chenro mag Assembly ma County ma Homa Bay ka iseyogi kuom sando jotich mag Assembly kod tiyo marach gomenda mag Assembly no. Paro mar twak mar thicho oko Ogindo kaachiel kod Ongoro ne opedhi e nyim Assembly no gi MCA ma Kakelo kokwanyo Ward Dan Were ka MCA ma Homa Bay Town East Ward Juma Wuoro kod nyawadgi ma South Kabwat Ward Oscar Bote ne oyier mar kawo kar ji ariyo mane oriemb e lemogo. Kinyi ma kawuono ne ochuno mondo mi obila oti kod iro malungo wang' mar keyo rowere mane dwa temo donjo e Assembly no ka gin kod paro mar rocho twak ma kamano. This House resolves to approve the nomination of the following to serve as members of the Homa Bay County Assembly Service Board with immediate effect. 1. Honorable Peter Juma Awol. 2.
Oscar Ouma Abuche. Mr. Speaker, we have very important bills that are yet to be processed in this House. They are under process, but with the time that we have been given, or rather the majority leader is requesting, we are able to dispense of these bills adequately, and therefore we leave the incoming members, the incoming government, to have a way on how to start. Number one is the document that is called the Homa Bay County draft budget. That is for 2022-2023. The incoming government will have to run the government with a budget, and that budget, its cycle is just ending with the presentation of the document so that the assembly can resolve and approve it. Jatend migao mar arita Fred Matiang'i osingo keto maino mare e ywaruok manitiere kiewo masikelo fwere kinde ka kinde ne oganda mawuok e counties ma Meru kod Isiolo. E romo mane okelo kamoro achiel tend obila kod jotelo maloso e lo counties ariyogo, Matiang'i owacho ni migao mare oketo chenro mar neno ni kwe obetie e gwenge makono. Bende Matiang'i okwayo sirikande mag kor gwenge ariyogo mondo mi oket kata kikete chike maricho ne jirendego, to kao kamano manyo makare manyalo kelo winjruok e kind jodak makono. Democracy has come of age, and because the management of our society now is being done more on a consultative, interactive, inclusive manner, that we will stay engaged with our colleagues and all our leaders at all levels of government, so that a matter like that is best ventilated through a process of discussion and negotiation, than, you know, a forceful way of compelling one section of the society to do one thing or the other. I believe personally that our administrators and you know, using the structures of alternatives dispute resolution will engage. You know, there is no end to solution seeking. Jia bicho itongimagi emasira marapaya banka gacho kolo notuomore kod lori moro e aluora ma Kahinguro Ruiru, County ma Kiambu. Kaluore kod komanda mar obila e County ma Kiambu, Muchangi Kioi, lori manoting'o jotich e kambi moro mar jo-China ne ok ochung' mondo mi owe thuolo ne gacho kolo mondo kadhi, gino mane okelo masira makamano. Jomoko nyotemo chikore mondo mi oresre koa e lorino. Kuom hawi marach, 5 kuomgi ne onyon kod gacho kolo ma giwito ngimagi kanyo. Jomoko 12 manyo hinyore to medo yudo thieth e wi wach masirano. We had an incident involving a train and a lorry. This is a lorry belonging to the Chinese construction company, which trying to close at the railway crossing. To us, it seems the driver underestimated the speed of the oncoming train, which was coming from Thika direction, ending towards Nairobi. So at that juncture, the lorry collided with the train, and some of the passengers who were inside that lorry, they trying to jump. So in that process, they were crushed by the train. Akiwa like almost across the other side, the driver of the train alikuwa amehut, so like eventually alijaribu yake yote because the hooting was so like terrible in a way. Nimeona tu picha mbaya yenye sitaki kuona kwa maisha yangu. Like people are trapped kwa roli, gari haigurumi, watu wanajazana wajaribu kuruka, lakini wameshindwa kuruka. Lakini kwa upande wangu ningeuliza wanakandarasi wale wanafanya kazi eneo hili, hasa hapa wanatengeneza daraja, wazingatie ile mikakati ya usalama, kwa sababu ukiangalia hapa hakuna kizuizi au kitu chochote kinachoonyesha dereva wa magari haya yanapita hapa na mizigo kuwa gari mosi linakuja. Rose Nduta maen min japuonjre mar fwambo mar kar tiegruok ma Kenya Institute of Mass Communications KIMC Purity Wangeshi Karinga
Manotho yo magala gikone to golo siganda nyare kawo yange kaka nyako majambola kendo ma ohero Nyasaye. Rose wacho ni Purity nohero weche mag fwambo chakre tin mare kendo ne osebedo ka okonye mar mondo mi ochop lek mare mar bedo achiel kuom jofwambo madongo e pachoka. Bende wacho ni tho mar Purity nowuok mana kuom hawe marach. Kawacho ni chakre tin Purity en nyathi majaluor kendo ma ok chwany ng'ata. Ringre Purity no kwany kawiti bungu moro gweng' ma Buriria e kaunti ma Kiambu chieng' tarik 14 mar dwe mar abich higani. I used to know. I will never resurrect her back. She will never come back to me. But knowing that the justice has been done, and not only justice, but speed justice. Justice with speed. It is going to heal me somehow. Knowing that at least the killers will not even go outside there and take advantage of other innocent girls like my daughter. So as I protect my daughter through justice, I'm also crying out to the other girls out there in the whole country who may fall into wrong hands like my daughter did. So I'm also crying for their justice. And if this is done right, other people who are planning to do such things outside there, it will be a lesson. Lakteche matie buo tend county ma Nairobi obago ng'anyo ka gisundo tend county no mondo miyo migi barua mar idho gi ngas mamalo mag tich kaluwore kod jothieth manobago ng'anyo go. E thuolo mar higni 10 mar tend county ma gisebedo ka gitiyo en mana nyadichiel kende ma osemigi barua mar idho malo e ngas mar tich ka bende giwacho ni en gimodhi ataro mar chik. Giywak ne director mar weche mag thieth e county ma Nairobi Dr. Umoluga e kind jotelo mamoko kaka jogo ma ok osebedo karango ratiro margi kaka jotich mag county ma Nairobi. Pushing NMS to promote all eligible healthcare workers, redesignate all healthcare workers who have acquired extra academic papers, and confirm all contracted staff to permanent and pensionable. The Nairobi Metropolitan Services has been taking us in vicious circles, and now our members have said that enough is enough. Dr. Oluga is our director health. Instead ya kuja kusupport wana afya na kusupport wana Nairobi, alikuja kujoin the cartels kuhujumu utendakazi wa watu wa afya wa Nairobi. Sisi kama hudumu wa afya tumechoka na hili shirika la NMS. Limefanyia watu wetu mchezo na imefika mahali tumesema enough is enough. Ramogi mano bende makelo e giko mar weche wa manyien ma kagikacha kowuok Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV kuom thuolo duto te nyako Ramogi koromo sa 1 ibiro yudo weche manyien mag duol midhiambo ma kawuono to koromo sa 3 nitie weche manyien ma bende pod waiko ni mang'nwa kelni weche manyien mag oimore. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV kowuok kuma onge gi mang'eny nikech bang' maneno ka DJ Vic kachiel koda kweth mare mag jogo ma bende oikore mar kiloni more chunyi kokale thumbe mag regi longo ni regi owake kawuono ne nyako Ramogi. Omiyo kete mane Ramogi TV an nyinga George Bati.